Nokoromogi penjo en ni koro kanye ma obiro chung'e ka jood bura mag Senate dwani odhi nyaka bilion 465 to jood bura mamalo wacho ni en bilion 405 emane gisewinjore mar chwalo ne counties. Kanyo koro amen machielo chako muoch. Kowere kod mago wadonjo weche mag thieth. Jochiw thieth manitiere bwo UHC koro lieko ne tend counties chano mayo gi tijegi ka gikwayo migawo mar thieth mondo migi barupe kapok ochwalgi ne counties. Ma biro kaluwore gi report ma ncha ogol kod gavana ma Tharaka Nithi ma ben jakom mar thieth e riwruok mar governors ma pachoka kowacho ni nitiere jotich mag UHC ma bandia maromo 3,000. Judith Omondi nigi ler mathoth. Gigolo ich wang' margi mana ndalo achiel bang' jakom mar komiti mar thieth e riwruok mar governors yango ni migawo mar thieth osebedo ka chulo jotich 3,000 mabandia mag UHC. Jochiw thieth mag UHC e ng'anyo margi e boma ma Nairobi odiochieng' ma kawuono kwedo parono ka gikoni en mana oledhi mar riembo moko kuom gi e tich. Nyaka sani gikwayo mondo migi oboke mayango ndikruok margi kapok ochwalgi e counties chakre dwe mar 7 higani. To sani kane waparo ni koro wachiegni gi yudo gima ne okelo wa Nairobi ka, to koko chako bukruok kendo ni nitiere ghost workers. Ghost workers wan ki UHC wang'eni ghost workers onge nikech nitiere kata time manose or jok mowuok e Ministry of Health from Nairobi ka modhi otimo head count mar jo UHC e counties gite. Anyaka na chak tich kata mana janyuol na ema pok amiyo kata mana siling. Onge gima yudo. Koro be wawuora ni sirikandwa ni tero wakure. Our fears as UHC staff, when the payroll is devolved to the county government, some of us might lose our jobs, so and be replaced with other people depending on the counties. Jagoro ma ongirore migawo mar thieth Ouma Oluga kata kamano e report ma ogolo kawuono namba mane ochwal kod governors mag counties ni malo ka ipimo kod namba magichulo kowuok e migawo mar thieth. Report ma opogore gi mane ogol kod riwruok mar governors odiochieng' manyoro. Numbers that were submitted by the Council of Governors is 7,875. 7,875. The numbers that the Ministry of Health is paying in the payroll as at last month is 7,637. Basically, the Council of Governors submitted for us more numbers than we are actually paying. Nobody, either in Afia House or in county governments or any arm of government, will pay for a ghost worker. So the numbers we are telling, the Council of Governors, the chair of the Health Committee, the governor of Tharaka Nithi said 3,000. You should ask him where you got the 3,000. Yamo kata kamano chal kagima kudho maber kalore ni jatend migawo mar thieth Aden Duale koni migawo mar omenda komiti mar thieth e od bura kaachiel kod migawo mar thieth loso kaka jochiw thieth go nyalo yudo tich e yo ma ongirore. As I am talking to the Minister for Finance and the Budget Committee on how to transition them to permanent and pensionable, we must protect every taxpayer's coin. So the second week of June, a team from the Ministry of Health and a team from the Council of Governors Secretariat will visit every county and we shall do a head count. Ma biro e kinde ma jochiw thieth gi to pod ramo ni dhi nyime kod ng'anyo nyaka chop migi barupe mag tich e yo ma ongirore. Judith Omondi, Ramogi TV. Wadhi mbele mana kotere weche mag thieth onogo. Jatend migawo mar thieth Aden Duale